Onget onge. Wachni mogik ne jonyuol maket kod mago dhi bedo ang'o? Wach mogik, Sharon, dawach mana ni onge gima tek ahinya mok nyal yud kaka ikonyo kapod ji nitie modak, nikech pod wan gi kuonde kata mag konyruok kata jogo mapod nigi chuny mar konyo. To nyathi, gima ber naga gi nyathi ni nyathi kowachne wach mopimne gimomiyo chandruok obiro, to nyathi en ga ng'ama winjo wach, kendo nyathi ok en ng'ama keto gimoro e pache kaka ng'ama duong'. En gima owachne ne mokawo to onyalo bedo go konyruok. To ka nitie thuolo to nyithindo ma kamagi inyalo chopgo kuonde jogo manyalo konyo kata manyalo hocho kata ahinya ahinya e kuonde mag lamo. Ang'eyo ni nitiere joma ng'eny, kata nyathi ng'e ni kata kolamne to ing'e ni ong'e mana ni nitie ng'ato ma mong'eyo ni en gi chandruok kendo nitie ng'ama pare. Erokamano ahinya, Lois Okel. Agoni erokamano kuom chopo nikech ang'e ni bura Nairobi ka bende koth chwe, Kendo oula kumioro bende koth. nitiere, to bende iritri kidok e ot. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Erokamano. Erokamano ahinya ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Otieno ma kawuono bende waluwane milome ma bende ichiwonwa, bed ni ichiwonwa gi jotelo, duol makoro chal mar kor lwasi, walugi mar mondo mi warit ngimawa nikech kwan kinyisowa ni kwan